ng'at machon madage ngima ma kawuono. Ng'ama chon ok nyal winjo dwach ng'ama tin. Kech ok oelewa to ng'ani dwaro ang'o. Mane makelo pogruok e kindwa gi jok pinje mamoko. Nyiso ni sani kwadhi nyime kacha wabiro dwaro ni mondo jowa oyiere joma tindo atamalo 70 kata 90 wakik atamalo 10 mar joma dongo. Mano biro konyowa tiyo gi sirikal e level masani kaka piny osedhi nyime gi kawuono. Sharon, kineno ka rais obiro molimou, ok en gima inyalo kaw katugo. And en gima onego bed ni kod nonjo tumake ngwa, ok uchak weyo opusore. To opusore sani nikech an gadieri ni jowa no dhi e rally. Ok en gimoro ma jomoko paro ni koro rais obiro. Jowa ne kaw gini ka rally. Omiyo mano bende ok gima ber ahinya. E thuolo masani kwa dhi nyime, oganda na onego oti gi sirikal ni e step gi step. Jaluo ok dhi bedo gi rais, jachung' mar rais kinde mabiro. Jaluo ok dhi bedo gi jachung' mar rais nyaka kata na tok higni moko 10. Nyiso ni sani wan joma koro chalo joma fuya. Ibedo kama mori. Omiyo awacho gimoro kinda nowacho naka. Ka in put chungi wuothi. Komo se ban. Nyaki wuotha koro gitiendi kendi kech komo se dhi. Ero kama na inya. Okini mi na inya na pachi gima jotelo onego bed ni timo ma mopogore gima gisetimo sani nikech koro mar mondo jatend piny Kenya bi kata mana gweng' ma intiere. Donge ni mano bende en gimoro ma okaw mana mayot kamano. And golden opportunity, right? Ingeni siasa moro pinzani ni oseketowa ma wakia gima japiny dwaro. Ma wiwa